TV. Riwruok mar Msalaba Makwar kod piny mar United Arab Emirates ogolo kony ne joma ne oyudo midhiero mar oula e gwenge ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Ripota marwa Rogo Veronica kelonwa ler mathoth kuom Kisumu. Jodak ma Ogenya kod Ombaka mayudore Kano onyiso mor kawuono bang' yudo mich moting'o mogo, mo, ongede kod mamoko kowuok kuom jodito e piny owacho ma pinje Arab kod jokanyo mar Red Cross. Kenda mor sani nikech gik manenogi, aneno ni nyithindo ma an go dhi chiemo maber. Ot koro dhi bedo motegno nikech cham no monde motama makaka tin. Koro miyo ka donjo ot sani to nyithindo dhi chiemo maber kendo ginyalo dak maber e odno. Nyathi ber ka chiemo ni e ot e koneno maber. Kata an janyuol ka chiemo ni e ot ka chunya yot ok aonge paro mang'eny. We are to distribute food and other non-food items to a total of 10,000 households, but today I've started with 1,600 here, and this really comes into very handy because the population is trying to come out, trying to recover from the recent floods, which the main impact was displacing them from their homesteads, but also destruction and interruption of their livelihoods. Kata kamano morni en mana kuom kinde matin. Ka gikoni midhiero mane oyudogi bang' oula ywero miechgi, kaachiel gi jamni osekelo negi lal mathoth. Wasebedo kwa chandore ahinya. Koth osehinyowa, koth ohinyo puothewa, koth oseketho giwa mang'eny, nyaka utewa, maonge kata kaka wanyalo yudo chiemo, onge kata kaka wanyalo konyore malong'o. Lal manokelo na en gika nolal, kasto puodho mane wapuro bende odhi te, oyweyo te cham mane wantie ko na puro 3 acres, olal te ma pi odhi morum madong' kaka dong'no. Giwacho ni gisedak e kar jotni nyaka ne oula dargi e higa mal 2019. Ka gikwayo ni mondo omigi kony mosiko manyalo duoko ngimagi kama kare. Agomba ahinya kaka jaka Ombaka, wagombo ni mondo gernwa koru soin dam, mondo mi ka pi biro to kik pi bi mang'eny ahinya, kech koro pi nyalo donjo ei damp ma oger koru. Koro pi ok nyal biro nwa mang'eny, nikech pigni ema medo hinyowa kendo pigni ema medo negowa. Kony maduong' ka wanyalo yudo en mana kaka inyalo geng' this flood. Kaka inyalo geng' flood ni mondo kik pong area waka. To mano wanyalo bedo abeda maber nikech ka wanwango mano ma permanent solution mwanyalo bedo ko. Gero yao makoru soin en achiel kuom yore madito ma midhiero mar pi oula mokwako gwengegi nyalo rumo ni mar odhi chungo pi oula masiko darogi. Pod gipenjore ni gedo ni ne rum kinde mage. Arogo Veronica, Ramogi TV.